mano mar nyodo. Rosin bende rwakini machiegni. Erokamano. Erokamano ahinya. Kiny ma kawuono en jip makare nyakorom ga jwang' gi puonjruok makare ma bende obiro bedo kwa yudo kaluwore gi kansa mano mar nyodo ma bende jathoro mako mina. Achak kodi Rose Adero kaka jalno ero ma bende osebedo gi tuo mar kansa. Akinyalo mana leronwa sigandi matin. Okay. An kaka ifulo nyinga ni Rose Adero. Noyuda gi tuono higa mar 2015 kama natiye at least higa ka higa ni itimonwa test mar kansa. To koro mo 2015 oyuda ka an gi kansa to odhi timna biopsy, test ma biopsy. To nyiso ni an tiere gi stage 1B and then from there no na bedo unyisa ni mondo achak treatment. Mano timna operation, otimna radiotherapy to gi black therapy. To ikinde be mana dhi nyime gi thieth jaoda be nosebedo ga gi chandruok mar kore kuom higni mang'eny. Kano dhi osiptal inyise ni pneumonia. Koro kano bedo was tanyise no dhi otimne CT scan. No timne CT scan to yude ni entiere gi lung cancer stage 4. Koro no chuna we thiethna mondo achak mar jaduong'. To kuom hawi marach na wita higa ma 2018. To jani mar kansa nokobedo mayot koda nikech stigma. Ji nowuoyo mang'eny kaka an mana tuo and then jaoda ji nowacho gik mang'eny ma nadonje depression. Mano chopo kata kama na dwaro kawo ngimana. Nikech adiera ambe naneno ni adieri nyalo bedo ni en kuom mekasiwa ni wacho ni wan ni giwacho ni wan tumekasiwa. Koro ambe naneno ni to bet nade nikech ndalo machien go kansa nok ng'eny kaka sani and then ne onge puonj mang'eny kaka sani. But agone Nyasaye erokamano nanyalo meet gi survivors mana chako wuoth manyien. To osekonya ma omiya teko mana dok e thieth mana bedo cancer free higa mar 2019. To omiyo be ayawo support group mara awuotho gi jotuo kansa wawuoyo wanyiso kaka wapuonjo ji bende kaka onego bed ni gidhie hali at least dichiel e higa idhi otim ni bedo kilero no mathoth ahinya nyaka luwore kod support group kata group ma bende iketo kanyo tenge ma bende upuonjoru godo mano mar kaka inyalo ked gi kansa. Mano en kapwa kelo jalony Rose. Lakini nitiere gi ranyisi moro amora ginero ma bende samoro notiri mar mondo mitim pim mana kaka ne sewacho ni itimo pim mar biopsy. Okay, anto mara ne onge ranyisi moro amora. Kaka na awacho ni kama natiye higa ka higa nikelonwa pim mar kansa. Koro mara ne onge ranyisi. Omiyo gima anyalo wacho kik irit ranyisi nikech maybe kirito ranyisi nyalo bet ni en stage mok ber. Koro wanyiso ji ni temi dhiyo upimi kata dichiel e higa. Aparo ni mano jip makare momiyo ni kora kelo jalonya e rito jotuo mar kansa Carolina. Nyalo mana nyiso nyakoro